walenga vijana hao. Kwana rowere mabende wuok oko kendo ndikore kaka jolut ombulu manyien medo mana dok piny makoro mai wach mabende koro mako dho oganda mathoth ka olure gi chung' margi e pacho kae. E bombe mopogore opogore e pacho kae ojende okaw kaka kweth mag jogo mabende ni kod teko mar kelo lokruok e piny Kenya. Kata kamano gima odhiero ji en ni thothgi okuog oko mondo mi gindikre kaka jolut ombulu. Moko kuomgi wacho ni chunygi ne osetho gi weche mag siasa ka giwacho ni onge lokruok magiseneno kata mana yiero mamoko mokalo nikech chandruok maduong' mar koso tich mabende osebedo midhiero e ngimagi kinde duto. Pod chandruok machalo kamano pod onyonore kata obedo ni gisebedo ka gigoyo ombulu kendo yiero jotelo e kinde mokalo. So first of all, hata tukipiga hizo kura, hawa viongozi ni wale wale. Like hakuna kitu mpya inabadilika, imagine. Ndio maana sisi kajenzi we're not seeing the benefit, and also as much as acha tuseme basi tunaweka new leaders with new name. Hao watu wote wanafuata the same script. Wote wanataka kuwa like vile ule alikuwa. Mbona tunde tungangane kupiga kura, and yet nothing is going to change. Once they're in chair, they're just following the same script. Brian Omondi to wacho ni gima omiyo thoth rowere ok ndikre kaka jolut ombulu en nikech kuonde mabende chenrogo timore bor kodgi to jende moko bende onge kod opande. Mimi mwenyewe sina ID, alafu plus unapata sahi hizo ofisi za registration like ziko mbali, si kama kitambo. Unajua nikigrow hizo ulikuwa unapata humo officers wako like in every, ni mbele ya primary school ama mbele ya church, kuna every station unafaa kuregister. Sasa hizo stations ziko mbali, lazima sijui uende wapi ndio register, so noma kidogo.